bende wanyalo tiyogo ndalo ma oro biro. To Kisumu ka endi king'iye motegno, ang'o ma diwach ni gin chenro mage museketo in kaka jalony e weche mag lokruok mar kor lwasi gi alwora? Chenro mage museketo mondo manyalo gayo jopiny mondo meki gihinyre ahinya e wach mar lokruok mar kor lwasi, oula masik biro ni, samoro kata oro bende biro e iye kanyo. Chenro mage museketo? King'iyo county government mar Kisumu motelne gi ngire Peter Nyang'nyong'o, nitiere gimiluongo ni County Integrated Development Plan. Ma en plan mitiyogo higni 5. Bang' higni 5 kabich til iloke. Plan ni watimo gimiluongo ni mainstreaming climate change into programs. Tende ni gigo duto midhi tim ei Kisumu ne japiny nyaka wamed climate change. Ka en ndara emidhi losi, to ntiere mise moketi ni ndara ni onego ketne check dams, onego ketne gik machalo kamagi mondo mi o control climate change. Ka en kata mana school emigero, to nitiere gik mwaketo ni nyaka keti mondo mi orit weche mag lokruok mag alwora. Nikech kawuono be nitiere joma ne wacho ni mine mang'eny ne hinyore gi wach mar lokruok mar kor lwasi ni. Ang'o mosetimo ne jopiny mondo mi gimbe giyude kata mana chenro mar pesa ma koro ogol sani ni sewacho maber ni Kisumu dhi yudo milion 136. To gimoro ma be thago ji mogik en ni pesa ni mana malo ka jopiny ok ochopo iregi. Chenro mage museketo momiyo ma koro gini nyalo chopo ne jopiny bende? King'iyo nying project no en financially locally led climate change action plan. Tende ni en pesa madhine japiny ei mier kucho chonde. Odhine mama geni ei dala kucho. Koro mise mwaseketo en ni Kisumu County Climate Change Act waketo institutional structure madhi nyaka e ward level. Ma we have jomiluongo ni ward climate change planning committees. To kako kete japiny emantiere, en gi mama mandala kacha, en gi yudhe, en gi NGOs matiyo kodgi e gweng' kuchocho, en bende gi